Wajwang' wantiere chenro mar ratil wadhi mbele gi weche manyien. Midhiero omedo kwako jodak mag gwenge moko adek South Mugirango kama tuo moro osiekoe kendo mako ji ka nonro mare malong'o to nyaka sani pok oyangi. E gwenge kaka Amarondo, Nyabigege kod Nyarigiro, kwan jotuo magamo tuono medre kendo medo pong'o kuonde thieth ma gimanye resruok. Ranyisi mag tuono gin kaka diewo remo, wich bar ma asasa, ka jotuo moko bende fuoni mag dendgi tetni. Apisa mag thieth osetimo limbe e gwengego kendo gichako timo nonro mar yango matut e wi tuo ma kamano. Unapata leo hapa mtoto anaanza, mama anaingia, baba anaingia, wote wanalazwa kwa hospitali. Sasa hapa kwa ukweli, hapa hatujajua chanzo ya hii ugonjwa ni gani. Sasa tunaomba kama serikali itusaidie, ikuje iangalie, ipate, itoe samples ya watu. We cannot be counted that we are in Kenya while we are not being served. Watu wanaendelea kufa. Hii kitu ilianza mapema sana, ni almost 3 weeks ago. Mimi ndio tulikuwa tunasaidia wengine kupeleka hospitali. Sasa jana nilikuwa vizuri, lakini saa hii nimeanza kusikia nagonjeka. Sasa hata mimi nashindwa ni nini mbaya. Sasa vile naendelea kumeza madawa nazidi tu kugonjeka. Sasa kutoka juzi nikaanza kutapika na kuhara mpaka leo, hiyo ndio kazi naendelea kufanya. Mgonjwa anasikia kichwa kinaumuuma, mgongo, tumbo, anaharisha. Huu ugonjwa umetushinda kwa sababu saa ingine nikiwapeleka kwa clinics tunaambiwa SHA haifanyi, SHA haifanyi kwa clinics.